Jodak ma Njiru e kaunti ma Nairobi Nyakwar Mgajwang' koro medo golo ywak ne piny owacho mondo oduoknegi puothegi manodargi e higni 2 mokalo. Jodak ma kanyo manie od bura ma Kasarani nomuk utegi bang' ywaruok e wi lowo mane gidakie. E giko jumani gisetemo dok e lobno kama pod giromo kod arita mager mano ma joket mwandu oseketo kanyo kendo pok ginyalo donjo. Kwayogi maduong' koro en ni mondo jatend piny Kenya William Ruto odonjre e wachno mondo giyudie konyruok mapiyo. Na wakati huo serikali ambayo imetoka mamlakani ikatuwekea curfew on Friday kufika usiku saa 7, saa 5, wananchi walikuwa nje ya baridi, watoto wa shule walikuwa nje ya baridi. Sababu na maana hatungejua kwa nini serikali tukufu ambayo iko mamlakani ingepomolea watu nyumba usiku kama wizi. Kama mama kama sisi, Mama Rachel, tunaomba haki ututetee. Tumelia kwa sababu tulibomolewa, tulikuwa tumelala, tulipatwa kama mimi nilikuwa na mtoto mdogo. Mama Rachel, wewe ndio mtetezi wetu, haki tunaomba ututetee na turudi kwa shamba yetu kama wamama. Wewe ni mama na uko na watoto kama sisi, hebu oneni vile tunapata shida. Sasa kuna kijana kwa Mama Lucy ameaga dunia, wengine wako na mishale kwa miguu, na wewe uko tu umerelax kwa nyumba. Tunataka uelewe hii maneno Karauri, tulikuchagua kwa sababu ya hii kazi. Uingie kiwanja na hatutaki Kasarani mtu muoga, kuja wa kiwanja.